timore e gwenge magwa makaluo. Ineno kata karao seche moko wuok e nam kacha obiro kama ji odake, seche moko biro manyo chiemo. Ang'o makelo magi to ere kaka inyalo geng'gi? Wayudo ka nikech lokruok mar kor lwasi rech odok matin. Koro jowa samoro waneno ni wabe wadhi watim farming. Koro nikech idwaro pi mitimo godo irrigation, to ineno ka kidhi mabor to kelo pigno bedo matek. Koro tie aora kae, tie nam kae rima pi odok chien matin te ma wabe koro waketo puothewa mag mwepidhe kata oduma, kata marieba, kata bel. Koro iyudo ka wa encroach, wadhi wakao kuma rao, wakao kuma le onego bedni margi, wa encroach to nikech wabe wadwaro survive. Nikech wabe rech koro onge marlongo, to piny be otuo. Koro kuma wanyalo time pur, nyaka watim pur kuma wanyalo yudo pi mayot mwatimo go irrigation. So mano e one of the problem matimre kanyo ero e yore mag kaluo. To ken kaluo kende, kata king'iyo mana Laikipia, watimo research Laikipia 2022, wayudo ka tinde liech odak mana gi ji e gweng'. Nikech onge pi kuma gin koro ni onge pi kuma gidakie mapile. Koro gibiro e mier manyo kuma ntiere pi ma ginyalo modho. Koro pi ma jopiny tiyo godo e miere go e kemiyudo ka gibende gibiro, gidwaro ni gimodhi nikech gibende nyaka gidag gi pigno. Koro mano eri yudo ka koro en lweny moko en e kind dhano gi dhano, but koro en kind dhano gi le, ma bende osekelo tho mang'eny ahinya. To ere kaka wanyalo tieke weche makamago? Adwa wachak kod kuonde ma wanyalo wacho ni gin kuonde ma jabedo kod oro mang'eny ahinya. Ere kaka inyalo tiek weche